Erokamano Joyce. Romo ni bage kinde ka kinde kanda pile mondo mi governors opor wach kaluwore gi chandruok kata kaluwore gi chandruok ma joge waneno e loch gwenge. An mor ahinya ka romo ni biro mabechwa. Tiende ni pesa dhi bedo mabe. Tiende ni ka nyithindwa dhi yudo tije. Tiende ni ka tegruok dhi bedo. Ka ema wanyadhi to waneno waketo making scheme to wawacho ni nyaka devolution ne chakre. Wan counties wage ang'o mwase deliver, ang'o mwase achieve. Gi kanyo be makoro wadhi ng'eyogo teko kata pek mar loch gwenge. Gi kanyo be mwadhi ng'eyogo ni kare gini kare ber nikech ibo yudo ni devolution ka osekonyo ji mang'eny. And again, nitie kata yudhe ma pod kia kata ber mar devolution. But gi kato koro wadhi ng'eyogo berne kendo wadhi ng'eyogo gik modhi timo kata gik mosetimo e gwengewa. Kendo wadhi ng'eyogi kaka wanyalo lore, kaka counties lore gi ang'o minyatim mondo wa improve gi kuma wantie. Erokamano Joyce. Evans, in korka kori karwa ketwa kokinyi makawuono bendi ng'eyo purpose